Kopogore gi manya korom gajiwanga chenro mano mar twak dhi nyime kendo Bomas of Kenya mar thego kweth mano mar Azimio kod mano mar Kenya Kwanza makamano geto jiwo winjruok e kinde kweth ariyogo. Nyawadwa Eric Owengo osebedo kaluwo twak makamano mane karomo mano mar Bomas of Kenya. Gisani wadhi bedo kwa tudre kode. Owenga kinyalo mona winja amosi ni misawa nyaka sani twak makamano e kinde kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mano mar Azimio osechopo kanye. Awinjo maber ahinya Sharon ka in studio kanyo mana kwacho ni abiro nyachiel kachiel ka Bomas of Kenya kuma kawuono kendo kweth mar ji 10 mano mabende idendo gi dhongere kaka committee mar National Dialogue Committee dhi nyime kod kolo moko kuom paro. Inyalo paro ni tich mokalo ne nitie moko kuom paro mag oganda maromo 155 mane ored e nyim committee ni, kendo negi kolo igi bagi yudo ni 13 kuom gi ne gin mago manonuore ai bang'e ne gidong kod 142. Koro negi kawo paro mag jopiny maromo 142 to gimiyo committee matin kata madundo mabende tiyo kodgi ka amaji 8 mondo ne to kuom wechego temo kuom jopiny mage mibro med mogo kuom 5 mane rik committee ni dwa twakie mokwongo. Kuro dichi makawuono gimatime sani Sharon en ni committee motele kod Kalonzo Musyoka kaachiel kod nyawadgi Kimani Ichung'wah gi dhi nyime kod nono kaka ne committee madundo kata motis kaka technical committee otiyo tije chakre tich 2 nyaka odiochieng' manyoro kaka ne giluwo wechego uginene paro maromo 142 bagi giketo e yo monego bed ni mede kuom weche 5 madito mane gisoriedo mokwongo. Koro gie sani ot manito ka kuma ineno ka ma twak no dhi nyime kendo en twak moro madhi yo mopandi ma bang'e wan gi geno ni ka ngiso tieko wuoyo to gibiro luongowa kaka jofwamb weche mondo wawinj ni to gitieko nang'o kata gibiro kawo okang' machalo nadi. Gima wang'eyo ni twak ni biro mana seche mabende waneno ka lieta mar siasa mokel kod weche mag nengo mar mafuta dhi nyime thuru ka inya paro ni igiko mokalo kane wan e kadak ma Karen seche mane jotelo mag Azimio twak kanyo, Migosi Odinga nowacho ni pod gidhi nyime kod choko sei mag jopiny mabende wacho ni sani osokalo bochopo 10 million to wacho ni ging'eyo gima gibiro timo kod seigo. Koro magi to giwacho kalore kod kaka jopiny osebedo kaywak kendo bende ne nitie paro mokwongo ni nonego bed ni wach manego ngima oket e wach mag twak gi, to kata kamano kuom bade mar twak machielo ma piny owacho ne girwako ahinya kendo ne gitemo bedo mabor ahinya gi wach mar duoko nengo ngima piny. Inya paro mokwongo bende ne kane pok giyudo memorandum kata paro mag jopiny, wach mane gimiyo nyime mokwongo ahinya ne mano mar kaka inya chak chuogo duol mochung' ne yiero ma IBC. Koro wan ka Sharon watemo mana ng'iyo to weche chalo nadi, gibro wacho nang'o to kuom par mag jopiny maromo 142 kande magi gibro luomo kendo gibro medo e weche 5 motegno mane gichano goyo mbaka e twak madhi nyime mabende nomi ndalo 60 mar twak. Nyaka sani wang'eyo ni ndalogo osekayo kendo gimedo sani koro gidong' ndalo maromo 42 to kindego rumo. Koro wabo yudo thuolo matwak kodgi mondo ng'en to sesa madhi nyime ni samo bed ni temo hinyo wach matwak nikech waneno ka weche wuok koni gi koni. Kata kamano Kalonzo kod Ichung'wah nowacho ni wadin jopiny odin itgi ni weche miwacho oko mar committee ni gin giwegi maging'egi maber kendo gin gino ni twak gibo tere yo makare kendo weche miwacho gi josiasa oko manyasa monya rocho wach matwak ni jopiny odin gi itgi. Koro wabo miyo gi thuolo mondo giwach ni to ere kaka gibiro chiedho e chuny twak kata liet mar siasa ahinya mokel kod wach mar mafuta kaachiel kod mano ma iwacho ni pek man ngima e thuru ka Sharon. Erokamano ahinya Eric Owenga, watudre kodi e yo makare kendo erokamano ahinya kuom chiwonwa ler mar twak mar thik mabende dhi nyime Bomas of Kenya odiochieng' makawuono. Nyakwaram Gajuang' mano jafwambo mar